wakete puodho. Nitie kendo moro miluongo ni compost manyiwa ma wanyalo loso kiwan kwatiyo mana gi yugi mag cham ma wan go gi waketo gi kamoro to gitop maber. Koro kose top maber kamano tiluongo ni compost manyiwa. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs wapuonjo oganda gi jopur kaka iloso gi, nikech watemo nyiso oganda ni wati gi gigo ma wan go mwanyalo, nikech okonyi kaka japur, nikech ibo tiyo gi pesa matin e loso gini, kendo bo bedo ni en gima biro bet e puothi kanyo, kendo bo konyo puothi kuom higni mang'eny, ma kendo biro mi iduok nengo mar tich e puodho. Kitiyo gi gik ming'iewo e duka inyacha ibo yudo kitiyo gi pesa mang'eny, ma seche moko itiyo gi pesa mang'eny to yuto be king'iyo gimiyudo gi pesa mitiyo go yudo ka romre. Koro yudo ka seche moko mae kelo hinyruok kuom japur, kendo seche moko lando be tuoche moko onego bed ni wabedo godo kaka oganda. Koro waritre wan owuon, wati gi gigo ma wan godo e gweng'wa kaka wan jopiny, mondo walos godo puothewa, mondo wabed e ngima maber, wacham chiemo maber maonge gi gima nyalo hinyowa kendo kelo hinyruok e del. Rokamana nyako pogre kod tiyo kod manyiwa manyadala mago miwacho ni bende tiyo godo e yo ma bende inyalos godo lowo. Nitie seche bende koro ka osepithi to cham chako ni donge puothe, kata iyudo ka nitiere kit kute moko ma samoro nyalo biro kendo chako ketho cham ma kamagi.